TV. Mohe wa Kenya ng'wen moting'o nyithind skul kod ja ohala osewito ngimagi kendo ringregi yud kojwang' e yo makoch kuom thuolo mar dweche 2 kende e sub-county mag Miala ka nyaka sani onge chich moro amora mosemaki kitudo gi nek makamago. Jafwambo marwa Steve Biko nolimo moko kuom familia mosekale midhiero mar wito joheragi kokalo kuom nek makochno kendo losonwa ripot makamae. East Game nitie nyithindo 2 moneg. Yala Township nitie nyathi manyako moneg, nyathi school kod mama makoro nyonegni within a span of 2 months. Kuom thuolo mar dweche 2 sani, jogweng' sub-county mag Miala osebedo kod luoro kendo gidak ka gitang' kaluwore kod kido moro makoro wuok mar nek mageto mana wakeini kende ma ok odewo hikgi. E gweng' ma Ulumbi, lit kod kuyo miyo chuny anyuola moko kaluwore kod tho mar mama Veronica Odongo, Chiliel mosebedo ka loko ohala mar Agrovet kuom higni buora. Ne en nyako ma yanda hera ahinya, kendo anyalo wacho ne en chunya kama yanda yweyo gaye. Koro Nyasaye osetimo kamano, osekawe, aonge wach mang'eny mana wach. Mosenindo Veronica norado gi masira bang' loro kare mar ohala e boma ma Yala tich 5 mar juma mokalo kendo chako wuoth mar dok pacho. Anyuola wacho ni negi manyo ringre olalo mar aora Yala moluwaga koa tich, to kata kamano ne ok giyude. Ka isechego to ne giyudo mana ligangla mane gichichni notigo e tieko ngimane. To dhi nyime gi dwero nyaka otieno saa 9. Ne wabang'e to waweyo ka ok wayude wadhi dala kata gi polise go no koro wadhi wandiko statement mar ng'at ma olala, missing person. Tok ndalo 3 noyud ringrene kolewe pi aora Mayala. Nyathi moro noneno gimoro ka lewore e pi. Eka nobiro ogoyonwa report. Kane waringo ne wayudo ka mama no nie pi kanyo. Bang' chalo ringre Veronica e kar kano ringre Mayala, duoko mar bero nonyiso ni chalni nogoyo bindi kod gimoro madik e dier wiye gino mane okelo thone. Mar daktari ne nyiswa ni kaka nonyume pi nogo ka wiye, koro remo chal ne bleed into the brain, kech ne chal nogoye kod blunt object. Koro mano was the main cause according to the reports. Kakoro familia ni ikore mar kowo Veronica e kar yweyo mare mogik tarik 26 dwe ni, gikwayo kony kuom piny owacho kaachiel kod josilwedo mamoko ni mar oweyo chien nyithindo manyiri 5 kod nyikwaye 3. Koro watemo mana dwaro assistance from our local community kod any other person manyalo konyowa mondo watiek barrier mare. Security e mwaywago. To moloyo Ulumbi wakani nono. Waonge gi jo sirikal motegno moritowa. Komachielo, e sub-location ma Marenyo, jopiny mane ni kod mirima mager nomonjo dala moro kendo wang'o udi 3 e dala gi achich mitudo gi nek mar nyathi manyako manyocho kwany lemo mag dende kuonde mopogore. Odiechieng' manyoro, wiye kod lwetene bende noyudi kanyocha obol e od minyaga moro. E kindeno, MCA Mayala Township Willy Kinyanyi noywago rochruok mar arita kwe sub-county mag Miala kowacho ni gin kod nok mar obila ma ok nyal romo kedo gi midhiero no. In Yala police station waonge polise moromo. Wan gi polise chiegni 13, 15. But king'iyo the amount of gik matimre e game kata matimre Yala, we need the number mondo med number no tin. Nomedo jiwo jopiny mondo tim machiegni gi obila kendo goyo lipode mag jogo michichgo ni nyalo bedo jonjore. Nyithindo matimo gigi gidak kodwa gweng'. Watimo report ni police. Samwa suspect gimoro, wanyis chief marwa, nyis kata MCA mari kilutero ka police. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kawuok kanyo wadhi weche mag siasa ni jatend piny William